Jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka. Bed thuolo mar tudori koda, namba en 23600. Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @RamogiTVKE. Nyinga en George Bati. Machiegni higa manyien mar 2025 ochopo kendo oganda jo Kenya noyuoro kuonde mopogore opogore mar rwako higa manyien. Moko kuomgi nyoyuoro e ute mag lamo, kama moko to noyuoro e kuonde mag ng'ona. Kata kamano, oganda ochiwo pachgi ahinya to ewi chal mar piny Kenya kod lokruok ma digiher mondo mi gine e higa manyien mar 2025. Efi Nyakidi yawnwa weche manyien ma saa achiel mag ang'ich welo kod ripot kaka higa ne orwaki. Tarik 31 higa 2024. Odiochieng' ma nyirito kod siso e piny ngima. Oganda jo Kenya nyoyuoro kar kwan gi kuonde mopogore mar rwako higa manyien. Moko kuomgi nyoyuoro ute alam mar duoko ne Nyasaye erokamano. E kaunti ma Migori, kanisa Kopere Maombo. Oganda nyoyuoro misa matakatifu ka giwer kendo pamo gi mor mogundho mar rwako higa. Jogo ma e kaunti ma Kisumu bende nokodong' chien. E kanisa mar ACK, jogo ma nyoyuoro alam nomoko pil mach ei kanisa e kinde mane girito rwako gweth higa manyien. Higa mar 2025, county mar 047, wadwaro ne kila ng'ato higa maber, wabed gi kwe Kenya mzima, ji obed gi kwe. Chal ma kama bende none e counties mamoko pacho ka kaka Narok kod Nakuru, kama bende oganda nyochiwe pachgi ewi moko kuom lokruok ma de giher neno pacho ka higa mabiro. Ka giloso, giwacho ni nengo mar ngima oseidho kendo tim mar ndhiyo kod lal gi rowere bende nyaka tieki. Economy imekuwa mbaya, but we hoping next year kila kitu itakuwa sawa. What I want the government to do is to pay the interns. Kopogore gi kanisni, e kaunti ma Nairobi, oganda nyoyuoro ute math mar duso miel kendo bilo kaka yorno mar weyo chien chandruok mag higa mokalo. Dakika manok ne saa 6 mar otieno, oganda nochako kweno gi mor. 6 e wang'e. Miruti mag nyasi nyomuoji kendo kor lwasi nopong' kod opil mach. Ranyisi mar chakruok manyien. En mana mor ne oganda jo Kenya kod piny ngima mar loko higa ka koro oganda jo Kenya geno mana ni jatend piny William Ruto biro keto kenge mag duoko piny pek mar ngima. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.